Tolonwa ote magi wabedo ka wasomogi e kinde modhi mbele kod twak maro kapok arwako Dwaro ng'wene twak okinyi ma kawuono. Jared, nitiere paro moro mang'ise ne maki? Yes, erokamano Joyce. Mokwongo ng'eni ada we mbele the lead secretariat marwa mar party. And ng'ama has been inspiring number of us, some of us from the progressive side and the left organizations. And one of the progressive literature Mondeko, my current read, Stronger Than Faith, from Professor here. And kadugu kumane wantie, and transition marwa, ema pani poko bet maber for kumdalo malach. Kanga tuwuke youth league, tudonje mainstream. Kanyimiro kawanjo matindo walalamika, nikich space onge. Jamusebet kacha ka osedak kacha kwa muda malach. Matene ni ji ok dwa weyo youth league transition kacha cha. Kanyo nitie lweny. Wuok youth league to mainstream or getting assigned to other roles. Mondo space udong kai at least ne jowa matindo below 35. Kopogore gi mano, anyalo tiyo gi ranyisi mar idi marwa. Kaka na wacho nga pok no biro, adwa paraphrase nikech koro en kai. Mondo mi ochop kuma entie kawuono man en idi mar ODM party ne entie a young task gi joma nakwano ka. There was a transition manegi bet godo magi grow. Transition is growth. Koro nitie redundancy e youth league wa mar chama mar ODM. Mar ariyo, on the transition mawacho no, omiyo maybe new ideas ma wan godo kaka nyalo paro e kaka maybe Jakom jaraka nyalo paro raka idi nyalo paro. So one gi broken link e paro mar tego chama e league wa mar youth league. Kati ko kanyo e transition kanyo kata mana tich kondik ngato. Nitie tije mimi probation for 30 months. Nitie tije mimi probation for 6 months. Moko be nyaka ji 1 year. Okwanyal wuotho to kwanyo ngato to mie role ngamo understand yo ya kanye pokwaneno ko participate in any political party activity pokwanena ka any political party atako mar ODM tikele I league kae yen bendo nyalo wacho ata nyalo telo ne gimo ko understand e ODM one gi youths mosomo ma very articulative mariek to kendo ma understand party ni na wacha chien kacha ni wange joma tindo mose chungi party ni liwe liwalo otek oyot kaja go jakom kata party leadership ogo frimbi no adhie barabara ogipenjo ni why ogipenjo ni when gibro dhie barabara to ei kasa transition kama wueni jogi sama kwedo make critical decisions kata party positions which will code gay. Amido kasa moro ginyalali wanyalo goyo koko. Nito we will code wanango. Anana volunteer party kawuono. I'm not assigned any specific role. Aji tuma party oken business making organization. Koro kanya expect party mundo chuli kaya ina volunteer. Maybe kagineno tiji you may be deployed somewhere to work for the party. Koro mabirigi mbini wanyalo ng'iyo matut idini kai sani top of our secretariat kaka chama wano wachine wangi structure matiyo wangi political wing motelne gi Jakom Ramogi Odinga secretariat wing maro telne gi idi maro man kai koro maino wach makaka en ido ni beni ng'iye matut sama en chungwa was another headquarter maro machalo ka state house marwa ni kar kai ngato se volunteer for how long tere ka jogi nyalo medo motivated koro maisha ne ODM party motivate other youths ni gini kare nyalore ngima ne yeka warwaka ne executive director mano jata tije mar ODM Dwaro ng'wen machiegni